to dhogi chwadre malich manade ne chama ngo. Chama njaro. To njaro ijako kamano, njaro be jako. Ichamo njaro gango. Bana kusine ngame penjo penjo mafufu. Ta penji do nyulo dong sama we ka we kiruo nyuka ngote mare. Nkana ya pukore. Pukore mane. Maxy to kwa ngaka bana we ki nyukana. Inyaki yudi news marki mazito de utiji. Koso mogore munyukani. Makamane mane munyukana. To kelwa nyuka je umadhe. Yero gik mirito. Mane pa kurito nitie rito mare kanyero. Ini la jo moa merito Yesu nyaka kawuono. Ini lo ke gango. Pod girite. Pod girito. Ini lo yo. Nche yo moko ka. Ini lo rito maro ma ngato rito ko nyaka mose ko nyaka gik moko mo walo nyaka leuni. Nyaka pesa to ka to nyaka no ngise ni siwezi make. Ini lo yo jago. Siwezi make. To ini lo yo. Nche maro ka. Ini lo yo maro ni ya Maxy. Machon ne mama bwana diri machato rito ila mane to kadwa na kete kange bado kayane rito mane ti rito mero ka mofuo niya mama ugiri ka nede do chapat chon kapo ritin oduka ni tede chapat ni ti rito moro mani rito ka kudu ni chapat mondo chiek wang to gi chiemi je chiende ninde mo wang ne goli machak chiewi enindo e ma ngi ni chiemo tikani ni se chiemo kingi chieo ti penjo ni be na chiemo irito. To samoro yudo no wuondi no kichiemo. Samoro ji no chiemo nyo chamo chapetari ariyo to in ngeti nindo no teri. Mandazi no deya. Kado nitie rito moro. Nitie rito moro minyalo moro chieng' mano tedo gweno. Bwani rito bwana ni mondo mi gweno chiegi bwana. Adier gweno koso tede mane tek ga. Gweno tedo te. Ome ochak tede saboro. Ome no chak tede saboro ma un be mula gweno. Saboro ma nyiri ohero ni. Maineno nyiri te bwana dire ngomo miyo nyiri te ohero ga. Bwana nyako te minya rito bwana nyulo. Bwana nyako nyalo rito me. Molo ni madala ka. Kendo mandala ni kienyeji gine miwuondo duok ni tiji gi yot. Mera kienyeji te mako ka pesa ni molingo. Kienyeji miwinji wacho ni kienyeji madala go. Tinene. Ten kienyeji. Inene kutiyo gi pesa ni to gik mochamo gi pesa ni obi gik moko mofuo midu gi pesa ni. Dong banda bula nikech en kienyeji okia pesa. Tirite. Rita nitie adwa manyo gine Maxy. To sani to poda okaber maber sana. Abiro kamanyo gine no. Abiro loso party moro wachiem. Ato wago mbaka mar gine no. Sani to podo onge gimoro ang'ini temo oko ya mbaka mondo time gine. Sitima wani ng'ini lal. Bwana Maxy ng'ini anang'anda wuoka. We wuok idhi kanyo nyulo to. To kana we yie ka bwana anonge gima jamo. Ida ngomo miyo sa teki neno ka ng'ato we pata ok e dhot tiwe mane ne ng'ato kudu chiemo. Sawa. Ng'ato ok didonje ode lem. Pole bas. Pole nade bwana, pole manade bwana. Manyane kaka inyalo dhi bwana an man kare wadhi waba. Ileme jikon. Ya? Kare Maxy we dhao bwana. Kwe kare pogni matin. Pogna wa mandas. Onyulo matin ngi mandas gonia kate tama. Tipa mago mandas te onyulo tama gonia. Bwana in kare ka in gi wachni moro bwana.